Ramogi ageno ni odiochieng' Mario dhi makare machiegni weche manyien mag ang'ichwelo kawuono tarik 23 mar dwe mar 12 higa mar 2023 bende koro duol kata marango chike mag apeyni NTSA ogolo lipot mare mabende koro wacho ni masiche mag apeyni odok piny e higani kipimo kod higa mokalo. Kata kamano kwan joma oyudo hinyruok maricho kaachiel kod matindo medore higani kipimo kod sama chal kama e higa nero mokalo. Bende jotelo mopogore opogore kaachiel kod oganda pod medo chiwo mich mag Christmas ne oganda go mabende koro yutogi ni piny kata joma chana e kinde nieri mag nyasi mag skuku. Warangane moko kuom weche mawamiyo pek. Kwan joma owito ngimagi e masiche mag apaya higani odok piny kipimo kod sama chal kama higa mokalo ka thoth ne jotielo emoyudo masira. The lies propagated by President William Samoei Ruto amount to gross misconduct since the government has not employed 56,000 teachers but only 10,000 teachers. Jopuonje SS obogo dhi ng'anyo dwe manyien ka giwacho ni piny owacho tamore winjo ywak margi mandikogi e yo mongirore. Governor Rengo pok omiya tich bende kata kadhi office ok oyiena mondo adonji cabinet meeting. Wabedo kod twak makende kod jalup gavana ma Siaya William Oduol. Inyalo tudori kodwa namba mar ote machuok 369 bende yudowa kanye mbui mopogore mag oganda yudowa Facebook Ramogi TV, wantie achiel kachiel YouTube Ramogi TV, yudowa kanyo X kata Twitter kachiel kod Instagram nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kwan joma osewito ngimagi e masiche mag apaya higani odok chien gi 8.1 kipimo kod sama chal kama higa mokalo. Kata kamano kwan joma ohinyore ahinya kod jogo moyudo hinyruok matindo to medore e higani. Kaluwore kod lipot mar duol marango chike mag apeyni e pacho ka NTSA e kind tarik 1 dwe mokwongo nyaka tarik 7 dweni, jotielo emotele kwan joma oyudo masiche mag apaya ka joriemb ndiga matin emoyudo masira higani. Lipot mar duol mochung' ne rango chike mag tiyo kod apeyni e pacho ka NTSA koro yango ni kwan joma owito ngimagi e masiche mag apeyni higani odok piny kipimo kod higa mokalo. NTSA bende olero ni ji mathoth moyudo masira higani gin jogo mawuotho gi tiendgi. Kaluwore kod lipodno mogol e kind tarik 1 dwe mokwongo nyaka tarik 7 dwe mar 12 higani, oganda madirom 4,000 osewito ngimagi higani kipimo kod ji 4,352 manotho higa mokalo sama chal kamano. Kata kamano kwan jogo moyudo hinyruok maricho to medore kod 8 ka joma oyudo hinyruok matindo bende kwan gi omedore gi 7.3 higani. Higani ji 9,698 oyudo hinyruok marach ka ji 8,974 oyudo hinyruok matindo tindo. Magi kelo kwan joma noyudo masiche mag apaya nyaka ji 20,668. Jotielo emotele kwan joma noyudo masiche mag apaya mochung' e ji 1,451 iliyo machiegni kod joriemb apiko ma ochung' e ji 1,062. Joma iting'o luwe e namba 3 ka ji 682 noyudo masira. Kata obedo ni kwan joriemb ndigni moyudo masira tin kipimo kod joma moko, kwan ni omedore kipimo kod higa mokalo ka higani ji 83 oyudo masira kipimo kod ji 57 e higa mokalo. NTSA oseyo mak kuom nyamburko maringo ng'wech mamalo joriembo matiyo marach gi apeyni tiyo kod simbe mag ong'we yamo e ndara e kind weche mamoko. Oganda kore kwa mondo med beda kiche kinde magitiyo kod apeyni mapacho ka ahinya to e kinde ni mag skuku. Wuoth pod dhi nyime wuodhe madhi e bombe matindo kod madongo e nyasi mar skuku. Gino mosebedo kanuore higa ka higa e chal mar apeyni pacho ka higani onge lokruok moneno. Nyamburko ne okwamo e apeyni mopogore ka jowuoth omoko kinde wuoth. Dibed ni en rem mar duol mochung' ne chenro mag apeyni Kenha koso derepe moko ema ol gi luwo chike mag apaya. Cleophas Oluoch nononwa chal mar apeyni e kinde wuodhe mag skuku. Dugruok mag nyamburko ne onenore apeyni mapacho ka. Jowuoth ne okwamo e apaya ma Kisumu kadhi Nairobi e alwora mabuoye kod Ahero, kendo ne ochuno thoth jowuoth okaw seche mathoth e ndara otieno manyoro kaluwore gi dugruok mag nyamburko e apaya maduong' mochomo Ahero. Jamni ozidi kendo ng'eny seriously to ma en ok en gima ber diere Christmas nikech koko mtokni ng'eny kama maybe ne in gi jatuo koro ok inyal jatuo ne ok nyal konyore.
Ma koro wakwanyo jo sirikal gi mondo ng'iwa koko jamni nyalo rumo kaendi. Samoro in gi jatuo ichung'e ndara onge kaka inyalo dhi kuonde maboyo. Samoro in gi jatuo onge kaka inyalo kalo trailer nikech wan gi tinga ma cross ndara to ndara tin, wan gi trailers moting'o gik moko ndara tin, wan gi cars moko be matindo tindo. Koro tuk be ng'eny Kisumo. Koro sirikal ong'iwa mondo okonywa. Jowuoth wacho ni dhugruok ma kamano inyalo geng' mana ka duol mochung'ne weche mag apaya pacho ka Kenha nyalo biro medo yaro apaya mochomo bombe matindo kod madongo mondo duok chien midhiero ma jowuoth kale ahinya e kindegi mag sikuku. Ya wuok Busia mapema koro katundo Kisumu kae to jamni omaka masetieko seche 2. Koro wan wakoma sirikandwa masani nitie. Olosnwa barabara, opanwa barabara obed maber mondo mi at least wawuoth mayom. E apaya maduong' mawuok Nakuru kochomo Nairobi, dhugruok mar nyamburko ne oneno kuom odiochieng' mar 2 koro. To mae chalo gima jodak moko sing'iyo godo. Tunakaribia Christmas, jam itaongezeka kabisa kwa sababu unajua sawa tuna travel. Obila ma Nakuru bende lero ikruok magin godo kotenore gi dhugruok mag nyamburko e apaya maduong' ma Nakuru. Bende olero e weche mag ritruok e apaya ka gitiyo e twech achiel gi duol mar NTSA. Tutafungua hii barabara, kutakuwa na msangamano. Asubuhi kulikuwa na gari imeharibika pale Maimayu, tumetoa, na saa hii wakati huu magari hata vile mnaona zinatembea bila kufungana. Kwa hivyo tuko kwa barabara, tutakuwa mpaka watu wafike nyumbani na mpaka warudi salama. Hatutakubali ambao watu wabebwe wakiwa wengi katika barabara kupita kiasi. Kwa hivyo pia tunaangalia sheria za barabara sifuatwe. Kama chielo, kata doko ni dhugruok nitiere, jowuoth mamoko rem yudo geche. Kwan jowuoth e tesen nyamburko ma Kisumu medore kata obedo ni kwan nyamburko mag jowuoth to nok. E kinde ma ywak nitiere kaluwore kod medruok mag nengo wuoth. Ane safara dhi Sabatia to kayudo gari mayudo ka gari osewuok to nengo gari be omedo idho. Chon ne wadhi gi 200 to 50, sani oidho 400 for 50. Christmas kaka mapoka nenoga. Meta dhano onge pesa. Abira dhi kata mabe igo na bira kata 500. Ne bidi na bira yuago ma 500 mondo gole ne shida. Wuoth omako jowuoth. Ritruok e apaya en ting' mari kaka jariembo kod jawuoth. Chop moleo to ichop ka ingima. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Erokamano Cleophas Oluoch, wach ni ichop moleo tichop kingima. Jopuonj mag JSS koro koni weche ma sirikand Kenya Kwanza lando ni gisendiko jopuonj 56,000 en mana mbaka kod miriambo kaluwore ni jopuonj 45,000 pod ondike yor orak kendo sachgi en mana pesa matin. Gichano weyo puonjo chakre Januari poni piny owacho kodewo ywakgi mar miyo gi tije e yo maongirore. Judith Omondi ni kod mathoth. Kowuok e ng'anyo yamo koro loko kendo jopuonj mag JSS koni weche moko ma piny owacho mar Kenya Kwanza lando ni gisendiko jopuonj 56,000 nyaka ne gidonji e telo en miriambo kaluwore ni kwan ni duto 9,000 kende mane ondike e yo maongirore kama moko to dong'i e dhier kod osara mar Sh17,000 bang' ka oseng'adgi kaka jotich mamoko. The lies propagated by President William Samoei Ruto amount to gross misconduct since the government has not employed 56,000 teachers but only 10,000 teachers on PNP terms, permanent and pensionable, while the remaining 46,000 teachers are engaged in internship contract being paid 17,000 shillings. Surely, 17,000 shillings even in Marsabit. Hiyo ni pesa ya nini hiyo? That is not if he employed 56,000 teachers, why is he paying other 60,000 while he's paying other 17,000? Why? Juma ma okalo e nyim doho, jang'ad bura Ramogi ne oyango ni duol mandiko jopuonj migawo mar somo kaachiel gi jopuonj JSS mane ochwalo ng'ure nyim doho winjo luwo ogirimiti mane oketie sei ka jopuonj go chako tich. Gino ma jopuonj no koni ok luw kaluwore ni nyaka sani giyudo simbe manyisogi ni gidhi giket sei e ogirimiti ma gikia kare. Court through the Honorable Brian Ongaya ordered that the internship agreement bounds TSC, Ministry of Education and the intern teachers
to the period pending the hearing and determination of the case on 7th March 2024. Ministry of Education is trying to run away from this, and you know the head of Ministry of Education, we respect him, Mzee Machogu. We have been seeing him in funerals, giving out letters for people to be employed. Watu wanapika magoti anawaambia shika barua. Magoti shika. Ndio maana wanatoroka kutoka kotini. Katabe ni jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ne osingo ni biro ndik jopuonjgi. Jatend piny Kenya itwak mare kod jofwambo nyicha okoni jopuonjgi biro mana ndiki bang' higni 2 kaluwore gi chik mar piny owacho mane giketo ne tich mar orak gino ma jopuonjgi okwedo. Therefore, I want to ask the president and whoever is concerned, does the government policy supersede the Constitution of Kenya, which states that the contract or the internship period should be 12 months? Should be 12 months. Does the government policy really supersede the Constitution of Kenya? Kakata somo mar jopuonjre mag JSS skunde piny owacho bende jopuonjgi koni okosebedo maber nikech nok mar masinde madwarore. We've been in the schools, we've got to touch with the first-hand information, that which happens on the ground. The children are suffering. What they were promised is not what is being offered. Like for me, I am only one in the whole school. Only one teacher in the whole school. I have been handling 14 subjects alone throughout the period. Sometimes even we have been entered into our pocket to dig deeper to that 17,000 to buy some facilities. There are no facilities. We have never seen even lab equipment. Is this how? A person who have served you well, is this how you repay that person? Ginyono ni skunde ok gidhie chakre Januar. Come January, we will have Hiroshima and Nagasaki. We will stop everything. No teacher will go to teach GSS. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend kweth manoke od bura James Opio Wandai koro dwaro mondo jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha ogwetao ka otude kod mibadhi mag pesa mowinjore onyiew godo masinde mag rito gik mochido. Wandai wacho ni orakgo ne ochiwo pogno e kind piny Kenya kod piny Belgium kendo kone duol matimo nonro DCI kod mano makedo gi mibadhi EACC mondo chak nonro mapiyo. Wandai koni masinde marito gik mochide ute thieth ne dhi konyo counties 47 kata kamano talo ka gimo mendago ogwenyore ofuke jodito moko. 3 days ago, I spoke of a very corrupt and unusual procurement deal currently underway involving the National Treasury, the Ministry of Health and the Council of Governors, whose net impact will be to defraud the people of Kenya and particularly the counties of the much needed money at this time of great scarcity. I promised to provide further details, which I hereby do, alongside the demand for the Cabinet Secretary for Health, Susan Nakhumicha, to own up and step aside. In the latest evolving scam, and with the cooperation of the National Treasury and the Ministry of Health, a Belgian company called Ecosterol is supplying counties with equipment they are not prepared to use and at significantly inflated prices, running into millions of euros. Kawadhi meneja od bura mar Arieda Otiende Amolo owuok tumo suo kod jatend piny William Ruto e wacha pan ligangla mar rito piny mayande Ruto koni obiro tiyogo mar rakore gi Okoche. Ruto ne okoni jok moko kasore mar keto ageng'a ne mise mage mag dongruok monywando nyaka ka weche mag ute manego gi ogonyore. Otiende Amolo lero ni Ruto ne opuso dhoge kendo ka owachno motegno nikech en owuon en bende igete kalore ni chung mare kendo kalore gi chung mare kendo telo ne okinde mathoth makwedo weche mag Ruto. We know that some of us, because we are standing firm, we are being threatened. The other day the president said that those who keep taking matters to court, we know that he's holding that sword for a purpose. He's going to dismember their heads. And the person he was talking about is Otiende Amolo. Because I'm the one who keeps leading lawyers. I want to tell him I'm not afraid. You can send 1 million people. You can send Gumbo, Owado, and 1,000 others. And I will not be threatened. You be behind Ruto and tell us what Ruto has given you to bring to the people. Not words, not politics, but development.
miriambo. Anu tiene kamono kodwa choma to choma ti. Awinjo ni en koro neno ni Ruto tumetoke ni koro tegno. An bende Raila tumetoka. To gimo kwa bitimo ni Raila to kwa biwe. Gimo kwa bitimo kendo. Dongruok bende kwa biwe. Wakendo dongruok tumane patwa mar ODM. Piny owacho chiwo nonro manyien mar chudo mar chenro mag mbui e e-citizen ka koro omenda ma oganda chulo biro medore. Moyangi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ma bende olero ni chudo mag omenda go ibiro tim e yo manyien ma sani piny owacho keto mabiro geng'o lal mar omenda e migepe mag piny owacho. Lydia Okeyo nigi mathoth. En lendo ma ochiw gi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ma koro biro chuno oganda jo Kenya mondo mi odogi e ukegi kaluwore gi medruok e wi omenda ma koro ibiro chul gi oganda jo Kenya eka giyud chenro mag piny owacho e mbui. Chenro go nywando chudo mar omenda e yor mbui, tayo chenro mag bengi e yor simbo ong'we yamo, timo chudo kitiyo gi kadi mar bengi kod mamoko. Chenro mag piny owacho mag e-citizen bende koro ibiro med bechgi ka chenro ma nengone ok kadh Sh199 ibiro chul Sh5. Chudo manie kind Sh200 kod Sh299 ibiro jiwo gi Sh10. Chudo manie kind Sh300 kod Sh499 ibiro jiwo gi Sh15. Chudo manie kind Sh500 kod Sh699 ibiro jiwo gi Sh20. Chudo manie kind Sh700 kod Sh999 ibiro jiwo gi Sh25. Ka chudo mohewo Sh1,000 ibiro jiwo gi Sh50. Jogo matiyo gi dola ma en omenda mar piny Amerika ibiro jiwo gi $1 e wi chudo mag chenro makamago. Jatend migawo mar omenda olando ni lokruok makama dhi chako tiyo sani, kowacho ni ma en kaluwore gi chike ma pachoka ma yiene piny owacho keto lokruoge makamagi. Owacho ni mbui mar e-citizen konyo oganda yudo chenro michiwo gi piny owacho e yo mayot. Oganda kwa mondo mi orang mathoth e wi kaka inyalo timo chudo makamagi mbui mar e-citizen ma en www.ecitizen.go.ke. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ji 25 ondhiyo otieno manyoro ya pedha mane otim gi apisas mag nakada e kuonde ma ifuong'o e iro mar shisha alwora ma Kilimani, Nairobi. E apedhano aguche mag shisha maromo 117 ne omaki magawa ma e Joka Gardens. Piny owacho nochungo tiyo gi shisha e higa mar 2017 pachoka. Cleophas Oluoch miyowa mathoth. En apedha manotim gi duol mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji nakada otieno machieng' tich abich. Apedha ni ne oter nyake magawa moro mantiere kar dak ma Kilimani e buore Nairobi ma iluongo ni ya Joka. Oganda ne oyud kar kanyo ka fuong'o iro mar shisha ma bende moko kuomgi ne lidho it mira ka ichame. Oganda ne odicha dua. The law is very clear. We know what is legal, what is illegal. In 2017, the government implemented a ban on shisha. The sale was banned. The use was banned. E kindego, ji maromo 25 mane oyudi ka ywayo iro mar shisha ne omaki. Aguche bende maromo 117 ne ondhi e kindego mag apedha. E higa mar 2017, ywayo iro mar shisha ne ogo marufuku e pachoka mangima. We've apprehended over 100 shisha bongs, over 25 partakers who are on this very location. And as you can see, it's a residential area. There's an issue of pollution. And actually, there's an issue of using shisha, which has been banned in the country. Nakada bende ne odok ne ukenge magiketo mar timo apedha ka koro jok moko bende koro seyogi kuom timo apedha mane kinde sikuku. Ka iro mar shisha to sebed ka iywayo e magawa mpogore opogore ahinya to e boma ma Nairobi. One of the key aspects is that very many young people get inducted into drug and alcohol abuse during Christmas. Secondly, there's a big correlation between drunken driving and accidents in our country. And it's a very good starting point to start these crackdowns. E higa mar 2017, sirkal ne ogoyo marufuk kelo, loso, uso, kaachiel gi tiyo gi shisha e pacho kae. Kendo ji mane yud gi kethoni ne inyalo go fwai ma ok tin ne 50,000 kata tueche jela kuom dweche 6. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.
Riwruok mok mar piny owacho mar Eliud Owalo Foundation odiochieng' ma kawuono nochako chenro mar chwalo thieth manono e kor gwenge gino manotime skund sekondar mar nyiri ma Lwak e sub county mar Arieda. Kane oloso e sa chenrono, jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani ma bende en jatend riwruogno Eliud Owalo nojiwo jopiny mondo omany okumba mar thieth kaka achiel kuom yore mag konyogi duoko chien nengo mar thieth e ute thieth ma pacho ka. Tuo en gima rach nikech ng'ato ka tuo ok onyal yudo bet gi del monyalo timo go tich makelo konyruok. Joma mine ok nyal dhi puodho, joma chuo ok nyal dhi beto kapok opur. Koro watemo ni mondo wakel thieth piny ka ni jopiny te. Kawuono wakelo yath mang'eny kabisa gi laktache, wan gi lakteche ka moingo 100 mobiro mondo thiedhu. Kendo ma gima wabro temo mondo watime higa ka higa, to kata ka nyalre to watime kata ndalo 3 e higa. Yath ni ka mang'eny, kendo yath modong' ka wabro weyo osiptal ka mondo kony jopiny. Ramogi dakika 21 tok saa achiel wakawiyo mokwongo e chenro mar ang'ech welo nokuoro ote kanye mbui mar Facebook. Barak Ndama Wood Kadem wacho ni as usual niko ndani kabisa kendo aneno live. Erokamano Barak. Brian Pandey bende wacho ni nenowa ka entiere Kakrao. Kabende Desmond Jr. bende ni kanyo ero. Evans Otieno nenowa ka entiere Goldfield School e county ma Migori. Ramogi wamodh pi matin waduogi weche modong'. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Hiyo pesa yenye iko hapo hivyo ni ngapi Ann? 100,000. 100,000 shillings. Yes. Unapanga kufanya nini pesa? Napanga kuongezea kazi yangu na kulipia watoto wangu school fees. Na watoto wawili secondary. Na wasome kwa bidii. Asante. Si ndio? Kabisa. Unazambia nini watu wa Ruiru juu ya watu wa Ruiru nitawaambia wajipange na View sasa, hata mimi sitalala. Ann amejipanga na View sasa, alidial *487*3# ndio maana amefika hapa hivi leo na ameshinda 100,000 shillings. That could be you next. Tuzidi kujipanga na View sasa. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Penwood fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. E kindegi mag nyasi mar sikuku, wariwre uru kanyakla ka waparo nyuol mar Yesu Kristo. Riwri kodwa ka wakelo ni tuke mag nyithindo. Ino kendi kendo. To koro wadhi bet kamoro achiel mana kaka chon. Parane mor kodilo mane wantiere godo e sinema mag Christmas. Yien mar Christmas. Be iseloso yien mar Christmas cha? Warwakuru mor mar Christmas mondo opong' e chunywa. Donje nyasi mag mor ka wakelo ni wende mag Christmas. Ramogi TV en kama ber mar bedo e kinde nyasi mar Christmas.
Dong ing'e ni wai mar nyathi mamiyo ga nyathi nyinge. In kik item keta i weche gi kata matin, nikech onge nying moro amora mabomiyi. Gimokela kae en mana ote mar Lalita. To en nowacho ni samoro Heli nong'eyo ni nyathi ok en mar Sarabjit. Nyathi ne dwaro mondo ninde diere. En dwaro ni okwa kuti ariyo. Chakre kawuono, ino kibiloso gi nyathi matin manonyuol kaini. Isingrina. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Jalup Gavana ma Siaya William Oduol en achiel kuom jotelo ma Siaya mosebedo ka yudore e mesa mag weche manyien nyadi e kinde mathoth e higani. Oduol ne othich kod County Assembly ma Siaya kendo tony e lwet Senate kata bang' dok e apisi. Kamano Oduol osebedo ka ng'ur ni orengo ok miye tije kaka katiba oluwo. Walter Nyambaga obedo piny kod Oduol kendo dayo dhoge kama e chal mar mbaka. Ramogi wedo thuolo mar gombaka kod jalup gavana ma Siaya CPA Dr. William Oduol. Mwagodo gombaka e odiochieng' ma kawuono niendi kendo wan kod penjo malach kuom thuolo mar higa achiel. Jalup gavana osebedo kod achiedh nade maka kod kacha, ber gi rach mar bedo e apisi tok chamo muma kendo bende osenyaka thiche oko gikore ni Senate no rese modok e apisi. Jalup gavana machiegni kuom gombaka kodwa. Erokamano ahinya Walter. And ago kendo erokamano ne Ramogi TV. Penjwa mokwongo kuom jalup gavana ma Siaya. Gavana ichamo sara dwe ka dwe. Jopiny neno ni okiti kata obedo ni ne gimiyi thuolo mar tiyo. Nang'o? Osacha to pod ayudo. To mano e chik. An kaka deputy governor, an ok an deputy governor momi. An deputy governor moyier kod jopiny. To ng'ama nyalo gola e komani en japiny. Nyaka ne Senate Nairobi puodha ma wach ni gik mana wacho mege mibadhi ka ne gin adier. Omiyo impeachment moro mane Assembly ma Siaya oketo chande nok nyal betie. Ma Senate ma Nairobi wacho ni mondo adog Siaya mondo wati kod Governor Orengo. Governor Orengo pok omiya tich. Bende kata kadhi office ok oyiena mondo adonji cabinet meeting. Ibuche mege county mege cabinet adwaro ni jalup governor be onego bed ni betie. Tamre ni mondo ok kadhi buchego. Apisi owuon ne kama nade? En Bondo koso en Siaya? Jadi mang'eny wane in Nairobi. An anya tiyo kamoro amora. Ofisa awuotho go nikech ofisa ma jalup gavana en ofis mar katiba. Iketa Usenge, iketa Luanda Kotieno, iketa Thur Dibuoro. Ofis ma official ma deputy governor ma Siaya en Siaya County Headquarters. Kama ofis governor nitie. To bang' Senate ne wacho ni mondo adog wati kod Orengo. To Orengo kod county secretary nwang'o barua mawacho ni onego bed ni tera Bondo. Bang' mano ng'ur nobetie koa kuom jopiny kod jotelo moko ma wachno kendo noduogo ruchre. To nikech ne kadok tanong kata ofisa ne nwang'o go kifuli. Bang'e ne waturo ofis nikech mane ofisa ma chik katiba keto. Ne waloko locks na adonji ofis. Nyaka na adonji ofis poka gi interfere koda. Ang'o momiyo nothichi oko kod County Assembly ma Siaya? Ywaruok maduong' e kindi kod James Agri Bob Orengo kaka gavana ni kuma nade? Tang'o miyo pok orumo? James Orengo, gavana ma Siaya County en osiepna. Kendo en adier ni ndalo mane wamanyo ombulu nwarwako lewni machalre. Kendo nwawinjre kabisa.
Gima okelo pogruok e kinda kod gavana mosiepna en gima iluongo ni mibadhi. An kane oyiera ne an gi geno ni an kod gavana Orengo wadhi tiyo ne jopiny maber kabisa. To kane wachako tich, bang' dweche 3-4 achako neno mibadhi e yore mege pesa, sana sana weche mege interest ne $5,000, $10,000 igolo bang' ndalo 2, bang' ndalo 3. To nochopo kama koro county assembly ma Siaya ka liel ochopo chieng' ngeso to gin ema gidhi liete gimiel gavana to gipako gavana, mibadhi timre tago koko to onge uchunguzi mitimo. Mani manokelo pogruok e kinda kod gavana Orengo. Wach ma mibadhi. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC ne olieko ni nitiere mibadhi moko manyalo chopo $400,000. To in owuon isebedo kikeko kendo intiere wi koki ni nitiere mibadhi Siaya. Mibadhi gi ang'o momiyo pok ichopo e do kod neno moromo mondo mi maki kendo twi jok ma ini chich kod ni tiyo mibadhi? Ka in kod shida e odi, ukigole oko kapok itemo mondo ilose kiot. An wachni kata kapok owuok oko, natemo mondo alos kod osiepna James Orengo. To ka wachni neno tamre losre i executive ka e kinda kod James Orengo, to ne adhi batero wachni e assembly. Assembly kana atero wachni to onge uchunguzi mane gitimo maber. Gi impeach a. Bang' impeach a to kane wadhi Senate, pa Senate odwoka to nawacho ni wachni okawa awe aling kama. Nakawo stakabadhi manan kod evidence duto manango. Bana atero ni EACC. Lakini adwa mondo anyisi Walter ni EACC pok otieko uchunguzi margi. Kech na atero cases mang'eny, pesa molal Siaya en karibu $2 billion. Sirikand Rasangacha kod sirikand Orengo kaka indi gimo $500,000-600 bende olal e dweche manyocha wantiere kwa tiyo karibu dweche 6. List ma jo EACC nyocha ogolo. Nyocha gidwa yelo sana kijana miluongo ni Hezron Opio. Ndio Hezron Opio en achiel kuom jok ma mibadhi omako. To Hezron Opio en ng'ama tin sana kuom jokuoye madongo ma Siaya. Ongoge madongo nitiere ma jo EACC pok oluongo nying gi. Diji itudi kod bedo kod machinglo moko kendo dwaro rak owuon bedo nyakaka e orak mag county ni mane makelo ywaruok e kindi. Ere gima inyalo wacho e wi wachni? An atimo contracts madongo gi national government. Ok atim gi county. To bende an kaka CPA ang'eyo gima kisungu luongo ni conflict of interest. An onge kaka anyalo tiyo kod county government ma Siaya. Natimo rak kakanyo. Ne ka assembly tera i Senate nowacho ni nitiere tije 86 manene adwaro ni mondo a interfere kodo kata influence kata omiya. Onge county i Kenya kama anasetimo kodo ohala. Mokwongo aluoro timo ohala gi counties nikech counties ok chudga. Chudogi tek sana. Anatimo ohala gi national government. Anatimo ohala mege barabara kod kambi miluongo ni Kura. Tatimo nyaka kod ohala magene kod National Irrigation Authority. To county government pokatimo go ohala bende okabitimo kod ohala machiegni. Ka intiere liel Kogelo ti wuok apiaya miwacho ni nitiere kaka gavana tiyo kod thuolo makende ma intiere godo mar tiyo kod mwandu mag piny owacho ma Siaya mondo oyud godo ohala en owuon. Donge ma en tudo ng'ato kod mibadhi? Wan kibinafsi pok wachwanyre. Pach wapogre mana kako nego bed ni watayo Siaya. An administrator, an manager. Orengo to wakili kendo human rights activist. Adiera man kende en ni Gavana Orengo mondo ta Siaya maber. Odwaro ng'ama nyalo thene molony kod weche meg administration kata weche meg management.
to nikech iyorego to kolonye kendo mano chande kabisa. Kidwa ng'eyo ni Gavana Orengo ok ta Siaya maber, kata seche moko advisors machiegni kode ok obet ni idhi kode maber. Department mar Culture gi Tourism nitie pesa moro ma gitengo ma giketo thenge karibu $65 ni pesa mar piny owacho festival. Thura inyalo bedo ni iketo $65 ni piny owacho festival nodwa dhi miel go Siaya to tingni to mafuta onge mapuro ni japiny. Ang'o momiyo alap mar tuke ma Siaya Stadium pok oger nyaka kawuono, kata bed ni ne usingo ne jo Siaya ni gedo biro dhi kare, nikech gito ok gidwa ng'eyo ni nitiere ywaruok moro, gin gidwaro tich. Pauno e achiel kuom gik mane omiyo an William Oduol Denge abedo impeached. Nikech ne giwacho ni ainsait japiny nawacho ni Siaya Stadium ni pesa mane oket mare noter Migwena. To mano ok ne gima wacho. An gima nawacho en mana ni ne dware ni mondo wakasre. Nikech Rasangan gik maricho manotimo ka wach ma stadium to notemo bo at least no way kodong mana ne en at 80-90%. Ma serikal marwa nonego bed ni watimo juu chini watiek loso stadium no pio mondo kony rowere. Diji nitiere kwayo makende mosebed kichwalo ahinya te thidhia ma Siaya ma en kaka mwandu mwinji bende konyo jo Siaya. Uno wuono timo ang'o mondo mi nya e weche mag puro chop ne japiny? Yala Swamp kata thidhia mayala mane goldi marwa Siaya County. To Yala Swamp abro mana weyo wuoye iwiye ka jo mibadhi onega. To nikech jotendwa moko matin oriwre kod jooko waindi kod jotelo moko madongo dongo mondo ma japiny machandre haki mare. Ano katamra investor kata jo Siaya mang'eny ok otamre investor. Wadwaro joma kelonwa mwandu Siaya to nang'o mondo wamuindi eka 17,000 makohitaji, nikech kama gitie en eka 4,000. An gima sebedo nadwaro ni mondo muindi no bed piny kod jopiny, wabed kod singo moro, MOU, Memorandum of Understanding, winjruok moro, mondo waneni muindi biro tiyo nade, obiro gero nwa factory, jopiny biro benefit nade. Ka nitiere romo moro Siaya te riedo ji 6 mokelo kanyakla Lesho Odhiambo, Nicholas Odero Gumbo, Charles Owino gi jok modong' ni mage tim mido dhi piem godo gi jatendi James Orengo e yiero manyien. Ma nyiso ni kore sejwang'o tich ni rito mana yiero. Anya chung e kom ma MP Malego Usonga. Uyiena, chiko yiena. Anya chung e kom ma Senator ma Siaya County. Chiko yiena. Anya chung e kom ma Governor ma Siaya County. Mabe na asega yombo ban wango 2013. Bo maya. Gima nyaka nyis ja Siaya ni 2027 an Oduol Denge unrelevant. Aidha kaka Governor ma Siaya County, Senator ma Siaya County, MP ma Siaya County. Lakini gima ng'eyo ni okadhi bedo deputy governor ma ng'ato. Ija ODM kosese donje UDA. Gik ma ODM no setimona kata kopo ni an ng'ama thod korona asetho. An pesa maselalo i party ma ODM ne kod gik mang'eny ma ODM osetimona. Anakwayo jotendwa ma ODM ne kata ka en go makakwaro kata makadayo kapa ni William Oduol anasechiwo kata sechulo kata bed mana ni in go wadu mihero kaka koro an gi party na mahero miluongo no ODM to wadu ichung to ka ole dwa tong'o wi to jirani obiro bomako le ko wadu poko tong'i kiringo kidok yodo wadu man kod leni ko siringo kidhi ka jirani to jirani en sirikal matiyo masani ni ema ng'eny gi ne noresa i Senate. Mibadhi moro tudi ni kori tiyo kod thuolo mari Assembly ma Siaya mondo thich oko Orengo. Assembly ma Siaya James Orengo ema ne nopidho gi
Koro thuol mane opidho cha ema koro kendo luoga mondo luor mondo kae. Omiyo eno chama nyanje. Kik gilaumu William Oduol. An chien. Joge ne gidwa thicha oko. Koro sani awinjo ni sani giyware matek kabisa. Ma speaker kode, governor Rengo, kod assembly ko chande. An anyiso josiaya kata mana jo assembly go ni wan kaka jotelo nyaka wabed joma jadier. E kinde mane thichi oko kod county assembly ma Siaya, Senate no dhi oresi miyudo fuong'ruok midok kendo itiyo. Ng'iyo obede kindi kod piny owacho makare kendo nyaka chop seche giendi itiyo kod piny owacho. Dong ma dhi ataro gi dwaro mar party manoyieri. An aja ODM ma life member mar ODM. Although ni jo ODM ma Siaya County to no wacho no expella poka yudo barua. Chairman mar ODM Siaya County Olokanda ne giwacho ni gi expella. An aja ODM ma oyangore ni tiyo kod serikal. Kakoro watiyo ko DG, odiochiengi chalo nade kichiew? Kachiew gokinyi mokwongo agone Nyasaye erokamano. Kaka jalo ma religious. DJ neno ka wangi pod leny kendo bondo bende pichni ng'ama dende ler. Kiliek ne japiny to gin kit chiemo mage michamo miyo ineno karawera kinde ka kinde? An achamo chiemo ma kienyeji. Chiemba bende sana ok ketemo. Ahero gik ma boil. An achamo nduma, oda amadho nyuka, nyoyo ok rumi oda. Gima vijana sani luongo ni githeri. Nduma ok i puotha dala kuchocho kikelo na Nairobi. Erokamano kuom goyo mbaka kod Ramogi TV kendo kido thuolo to wabro dhi nyime kod go mbaka ni mar in kod ting' mar chwalo tiji mane chiko japiny. Erokamano. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Sididi ni ano kadwar ni ng'ato donje room ni. An no kadwa kata biro kae. Gimo kela kae en mana ote mar Lalita. To en no wacho ni samoro Heli no ng'eyo ni nyathi ok en mar Sarabjit. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Nakono magima chiegni pautu ke jimaro maboro buonjo kadhi bengi bang' yudo bonus kokalego opunda mar shabiki.com midweek jackpot. Jauchiel ne oyudo bonus maromo silings 56,000 medek 75 ng'ato ka ng'ato. An Mudhamia ne oyudo loch nyadiriyo maromo silings 112,750. Jaborogo ne oyudo makare tuke apaga kuom apaga dek kanyaka sani jackpot ochunge silings 1,121,700. School fees direct kwa kijana alifanya form 1 for class 8 okay.
na nilikuwa na wasiwasi pesa tutapata wapi. Lakini sasa ni kama Mungu mwenyewe amejibu haya maombi. Biashara kwanza, biashara. Na sikukuu pia tuende ushago Subukia. Wacha tukitoka hapa tutapanga. Nikasoma na nikaweka simu kwanza kando, sikuamini. Nikakaa tena karibu 3 minutes nikasoma tena. After that wakanipigia simu. Kabisa leo niko hapa. Nataka hiyo 5M iko saidi yangu. Because hata kama ni kushinda mara mbwegze 3 hatubagui man. Cheza kian www.shabiki.com. Fungua midweek jackpot hapo uwekelee. Nitaendelea. Hiyo milioni 5 lazima itashuka Trans Nzoia. Nipande mahindi zaidi. Because tumesema hii festive season, tukisema Merry Christmas, ni vitu mbili tunapiga. Sherehe na Manchester United. Sawa? Mnaambia watu waje nyumbani? Merry Christmas and Happy New Year. Angela Ukutoi obedo jaloche tuke mag Abasidi mag Nairobi Women's World Tour banglo jatugo Lena Padakis mawuok e piny mar German sets ariyo kuom achiel e lap ma Nairobi Sports Club. E set mokwongo noyudo loch mar points 6-1 kapok nyar German Lena leo set mar ariyo points 6-1. Okutoi noyudo loch e mbele johera mage mane oyuore tugono kendo chuno loch e set mar adek points 6-1. Jakoma tuke mag Abisidi pachoka James Kenani olero mor mare gi rang'iny mar Kenya no chano go tugono. Komedo wacho ni tuke mathoth pod biro Kenya gino magine kaka riwruok keto gi kama ber mar gero tuke gi kochakore kor gwenge. Everybody wants to win the final, but I'm happy also with the performance. I think we did a good job, both like a great match, and in the end the third set was like Angela played unbelievable, and also with the crowd it was super difficult. So I think it's okay that she won like the game. This win means a lot to me because it really shows that hard work pays, and I know last week I didn't reach the target I attained to reach, but I'm happy that I stayed positive and I really came out here this second week to like go for my shots, and I feel like I really played mature and really smart, and I'm really grateful that I got the goals today, and also this week has been great for me. This is the first time a Kenyan, and I might even dare say African, black like me, has won the W25 event. W25 means $25,000 tournament. This is the first time, and we are going to go places. Ramogi, Director Mara Lindsay Simani wacho ni waonge koda sa mar somo ote kata kamano otego wabiro somo kanyo kasa o keto wa maber e chenro maro imore. Kao kamano in mai kao thulu mari mar bedo kodwe chenro ni ero kamano nyinga Simfrozo Kinda jalopo marwa Belinda Adhiambo. This Christmas week, celebrate over 100 branches of Naivas. The duka that keeps it 100 kiloko. Naivas Kikwetu Fiesta. Here's your stories ajaba. Bedni mielo hangla katicha mobambla, yawago ni urunyasero kamano, kumgwedho wagi thulo mar budho kanyakla. Merry, Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. Anilonga Nilox P, Joygis Dala, Nyabola City. Christmas
Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Hiyo pesa yenye iko hapo hivyo ni ngapi Ann? 100,000. 100,000 shillings. Yes. Unapanga kufanya nini pesa? Napanga kuongezea kazi yangu na kulipia watoto wangu school fees. Niko na watoto wawili secondary. Na wasome kwa bidii. Yes.